Riwruok mar tuke hockey e pacho kaendi e Kenya Hockey Union olando nying jotugo ma giyiero madhi chung' ne Kenya e tuke mag laro osimbo mar Afrika mabiro timore Ismailia, mano piny mar Egypt, dwe mar apar chakre tarik 11 nyaka tarik 18. Kane oloso e nyasi ma kamano e alap ma City Park Stadium, Nashon Randiek, ma en jatend riwruog Kenya Hockey Union, owacho ni kata kobedo ni gisekale midhiero mar omenda, tim mar Kenya no obedo gi thuolo mar ikruok e yo makare. The management is here. The safeguarder is here. Usimmalize. Unajua saa nyingine mnaweza sema iza vile ground inasema. Sasa basi mukituruhusu sisi tunaweza kimbia. This team has sacrificed. They have sacrificed with the minimum financial support that we have from the union. They have sacrificed where we were supposed to have taken care, and we have not taken care because the government has not responded to us. And they've understood. Our work is cut out.